Duol mochung'ne kedo kod mibadhi e pacho ka EACC ondhiyo apisa moro ma kaonti ma Siaya kitude kod mendni mag omenda maromo $100,000. Duol no yango ni Ksh100M Opiyo ma en jago kwan e bad migawo mar omenda e kaonti no yande ne othedho ripot mag chudo mag omenda moko ma balang' gima ne ok otimore. EACC bende oyude gi omenda ma aching maromo $102.9. Duol no koro yango ni pod gitimo nonro ewi achije mamoko 7 ma itudo kod lal mag omenda maromo $7,000,000 e kinde 2017 kod 2022 e kaonti onogo. Gisingo medo dhi nyime gi neno ni gikedo gi mibadhi kendo rito mwandu mag jopiny. Of the suspects involved in fraudulent embezzlement and theft of public funds in Siaya County government. The suspect is Ksh100M Opiyo, alias Ksh100M Opiyo. This arrest is a culmination of a series of investigations undertaken by the Commission from the year 2022